Malore ne weche mag tuke ni tuke mag Brookside Secondary School tam mokwongo oyudo sir kowuok kuom kambi chak mar Brookside motelo ne tielo mag Nationals mibiro bagi juma manyien e kaunti ma Mombasa. E nyasi mane obagi e log tich mar tend migawo mar somo Jogo House kaendi buore Nairobi, kambi mar Brookside ochiwo sir mar omenda maromo milion 30 mabiro konyo bago tukego mochan kachakore tarik 6 dweni nyaka tarik 12 e alap mar sikund jopuonj ma Shanzu kaachiel gi sikul mar Shimo la Tewa, kaunti ma Mombasa. Jatend tudruok e kambi mar Brookside Wilson Okong'o olero ni siro tuke mag sikunde sekondar chiwo thuolo ne nyithindo nyiso mich ma gin go. Kambi mojali nyithiwa kawuono wagolo moloyo omenda mar milion 30, wagolo omenda milion 30 mondo wasirgo tuke mag secondary schools madhi timore e boma ma Mombasa chakre juma manyien. Wan kaka Brookside morwa en neno ni nyithiwa man gi talent e tuke mopogore opogore omi nafas mondo omi gi grow talent gi no ero, nikech wang'eyo kaka wan pinywa mar onagi kaka bedo ni wan lony e tuke mopogore opogore kaka mpira, ng'wech, bende waseyudo jonage mang'eny mose develop their talent ma kawuono nikech tukego ginyalo bedo ni gijimudu kimaisha. Omiyo wan kaka Brookside Dairy, ma en mwaka wa mar 22.